bura Mandaragwa e kaunti ma Nyandarua ochako chenro mar bero yore pur e gwengego ka gitiyo gi yewni moselosi gi piny owacho ka gigeto medo yuto mag-gi e puothegi. Moko kuom gwenge ma kar chung' od burano thoro bedo gi oro kinde ka kinde, kendo yewnigo koro igeno ni biro tieko midhiero mar pi mosebedo ka tuoyo puothe. Jaod bura Mandaragwa George Gachagua owacho ni yewnigi bugni ma koro piny owacho kunyo e gwengego biro konyo e choko pi koth mibiro tigodo e kinde mabiro e yor pur kod pidho jamni, ka bende gibiro konyo bende e chenro mag udi ma oganda odakie. Kulima hii chakula ambayo hukua haraka, kwa sababu serikali imejitolea na tutaendelea na hizi mabwawa kushimba hizi mabwawa kwa sababu imeonekana ya kwamba hii ndio tu namna ya kusaidia wakulima kutokana na hili janga la climate change, na najua ya kwamba wakulima wetu ni watu wanajua maana ya kulima. Ile ambayo huwa wamekosa sana ni maji, na juu mvua siku hizi imekuwa nadra, ni muhimu sana tushimbe hizi mabwawa, kwa sababu tunajua ya kwamba wakulima wetu wataitumia kufanya household farming, household irrigation, angalau wao wanapata